Kapurwane mag motenre gi ikruok ne romo no ma chako ayanga chenro mag winjo bura doho mamalo mogik ma pacho ka odiechieng' ma kiny bago chako ayanga romo makende mar bura ewi buche ma ochwele nyimgi ewi duoko mar yiero mar jatend piny Kenya. Romo ma kamano tisi gi dho jolony e weche mag chike ni pre-trial conference. En ang'o gini ma timore e kinde romo ma kamano? Waidane ler mar wachno. Bang' chwalne gi buche chiko ma ikwedo godo duoko mar ombuch jatend piny e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro, doho mamalo mogik Supreme Court koro ikore ne chako bura. Chakruok mar bura bedo romo mokwongo ma dho ngere dendo ni pre-trial conference, romo ma yawo dho rangach mar agola mar bura ne okinde mabiro twero wach ka gichamo nyadhi e lony ma gin go e weche chike kod ng'eyo margi ewi bura mochwel e nyim doho. Romo ni mokwongo nyiso kaka doho biro tayo bura, kendo kaka okil Eric Komolo lero chike oketi mago manyaka lu kendo manyaka timre romo mokwongo e doho maduong' mogik. En chieng' mokwongo ma ji bire kot te, jok ma odonjo gi jok modonjnegi gi jok man gi interest e kes ni endi, mondo gibed piny mondo giwinjre ni koro kes ni endi koro idhi winje nade. Judges kotelde gi Chief Justice Martha Koome bende modhi wuoyo ng'eny ne kiny nokwongo luong jogo te mopenjgi ni petitions gin petitions 9, moko chal moko ok chal, gin weche mage muneno ni gin weche ma koro judges onego o focus on mondo ng'i motegno, iluongo ni contested issues. Kaluwore ni moko kuom buche mochwal e doho chal, kendo doho bende nyalo bedo gi pek mar winjo bura moro ka moro. Doho biro nyiso jobura ni gibiro nywando buche machal mondo winj kaka bura achiel. Doho bende biro yango bura ma winjo mipek, kendo en ema ibiro miye thuolo mokwongo kama moko biro luwe. Bang' joma nodonjo kaachiel kod manodonjnegi yango kwetho kinde bura mabiro dhi chung'negi e doho, kod kaluwore kod ndalo manok ma doho nigo mar chiwo duoko ne oganda jo Kenya ewi duoko mar ombulu mar jatend piny, bende giduto gibiro yudo thuolo mar loso e doho. Nyaka bende court, Supreme Court winjre gi parties ne lawyers ma gibedhi wuoyo. Azimio nyalo wacho ni wan wadwa lawyers 3 kende muwo, jomodong' to timo gima case management gikonyo lawyers gindi. Koro winjre ni lead petition lawyers di mawuoyo. Ng'eny ne gibiro wacho ni lawyers 3 kende kata 4. Aeto respondents be nyaka mi machal. Kimiyo Jo-Azimio lawyers 4 mawuoyo, to joka kade be nyalo amua ni wambe wadwaro ni lawyers 3 kata 4 mawuoyo. Aeto jomodong' gindi man gi petitions ma koro awacho ni nyithi petition maduong'gi koro nyalo bedo gi lawyer achiel. Ere kaka ibiro pog thuolo mar twero wach ne okinde ma mino wach e doho? Ngoro ne wan gi ndalo 2 mwanyalo miyo kachakore saa 3 nyaka saa 11. Koro kwasemiyo jomotelo gindi dakika seche 3 seche 4 to koro jomodong' nyaka koro pog moro nongo saa 1 monongo 30, nikech gik ma gidwa wacho gi teto bro nongo sewachi, nikech chutho to ng'eny gik monego bed dhi e court sando osedhi e court. Koro en mana highlighting mathin. Mano gima kijo temo iluongo time allocation. Mwang'e ni petition ni winje to rumo karang'o. Kata biro ni chiko yiene doho mamalo mogik chako winjo bura odiechieng' onogo ma itimo e romo mokwongo, joyal buche mag doho no pod ni kod thuolo mar ng'ado mondo gichak bura odiechieng' makinyne. E kinde romo mokwongo doho nyalo yie ni jobura mondo mi omed neno kokalo e andika. Joyal buche biro keto chike ma jobura nyaka lurego e kinde mag bura, ka bende gibiro neno ni neno chwal e yo maler kendo mawinjore e yo mayot e kind mamoko. Kaka ndalo medo ng'adore motelo ne tarik 5 dwe mar 9 ma doho winjo ng'adie wach kotenore kod ombuch jatend piny. Joyal buche koro tich ni e lwetgi mar miyo jo Kenya duoko ewi gino ma dibed ni ne otimore e kinde yiero.